Erokamano nyakwara mogi duol chakore sani na nyisi ni an Kailo Trevor Umbija nyakwar guoko cha pesa anto kwarwa noko cha pesa noero mana pesa omiyo gie sani adwani mondo wachak twak achiel kachiel Ramogi TV twak mar duol wan ka koda jolony ariyo mabende gin jolony weche mag uchumi to bende ging'iyo yuto kachiel kod keto mwandu e piny Kenya ahinya to e gwenge ma Nyanza maendi miyowa thuolo maber mar bedo kodgi mondo ging'ie moko kuom gik mowinjo bed ne timo nikech nyo jatend piny William Ruto loso kao yango kenge ma sirikal mare medo keto e bero piny Kenya riyo mare maduong' modwani mondo miyo chopi ka ochopo higa mar 2027 kata koponi jo Kenya biro miye thuolo machielo eneno ni piny Kenya owuok okang' mantiere sani kendo bedo achiel kuom pinje ma osedongore miluongo ni first world countries. Prime Minister mar piny Malaysia kanyo nitie pacho ka okoni kong'iyo piny Kenya go kenge moketi to chal kagima piny Kenya lao Malaysia kendo piny Kenya biro bedo sulwe e kind pinje Afrika. Par ni e kinde mane iyudo uhuru 1963 piny Kenya ne tire achiel kuom rang'iny maromre kod pinje kaka Malaysia gi Singapore gini. Tang'o mano timore momiyo pinje gi owegi. Diponi ma e gima koro ineno kod sirikal masani mondo lokruok obedi koso gin mana weche awecha. An ka nyakwara mogi twak mar duol Elo Trevor Umbija kaka sing'isi nyinga en George Bati an kod jatatije e duol ma ochung'ne weche mag jochoko osuru e pacho ka National Taxpayers Association Patrick Nyangweso kanyakla kod FCPA Hesbon Omolo ma en jalony weche mag uchumi kendo en jakanyo e riwruok mar jokwan mag omenda e pacho ka wan kodgi mondo wang'e ni to bende dipo ni dongruok menyo gwenge ma Nyanza mane wach maduong' ma wango kama chiegni ure twak mar duol kawuono. Erokamano ahinya Bati. Yes. En morna kendo tudruok kodi kendo wuoyo gi nyikwara Mogajwang' ka wafuono weche ma kuma piny ochomo. Erokamano nya Patrick. Erokamano owadwa George Bati. Ago erokamano mar aduogo Ramogi wang' jowi kaka wuono ni. Mondo mi wachak waporie wach wang'e ni to dongruok wa mar Nyanza ni kanye to oningo bed kanye to chopo kanyo nang'o. Correct. Yes. Mago penjo madita ahinya. Jatend piny Kenya nyo loso to king'iyo weche manyo mulo ahinya kwa kete gima dhi kod gima japiny nyalo neno kata nyalo tiyo godo. En yaro apeini kech iwacho ni gweng' ma tudruok okyotie en gweng' ma samoro nyalo bedo gi pek kendo gik moko ok nyal dhiye maber dongruok ok nyal chope makare. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni apaya mawuok Kisii Oyugis nyaka Hero en apaya mowinjo bed ni medo yar miluongo ni duoling kete obedo maduong' ahinya ma nyamburko madhi Kisumu kowuok Kisii ringo e lai achiel to ma Kisumu bende karidore Kisii bende ringo e lai machielo maonge dhungni kata gik manyalo kelo masiche mag apaya ma mokwongo miyo wuoth bedo mayot kendo kaka ng'ato nigi mwandu ne moro nyalo chopo mapiyo e chiro. Kopogore gi mano apaya ma Kericho kaluwo Kisii to dhi Migori nyaka Hispania ma bende tudo Kenya kod Tanzania bende achiel kuom apaya mowach ni owinjo bed ni yaro. Kopogore gi mano bende apaya mawuok Kisumu kadhi Busia en achiel kuom apayni ma bende mwandu madhi nyaka e piny mar Uganda kakalo gi Busia boda madhi nyaka Rwanda nyaka Burundi gini itoro ti kode kod apayano to apayano en achiel kuom apaya madiny motelo ne wuoyo mar jatend piny. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo bende noloso ka entiere gwenge mag Ugunja kowacho ni en achiel kuom apaya magikete rameny ahinya mar neno ni oyar kendo obedo maduong'. Apaya ma Mau Summit kadhi nyaka Nakuru nyaka Junction ma Eldoret ma okal modhi Eldoret nyaka Malaba bende en achiel kuom apaya matudo piny Kenya kod piny libamba ma Uganda. To kopogore kod mano ya mawuok Nairobi kadhi Kisumu tiyo ga apayano kapok gibaro Mau Summit ka girie Kericho ka gidhi koro Kisumu. Nyiso ni magi gin gik ma rameny mar jatend piny chal ka gima menyo godo Nyanza kata menyo godo rot madonjo Nyanza. Jo Nyanza oikore machalo nade no ka obuonjo uruto ne Nyanza rode yao to bende jo Nyanza gi oikore e gima chalo kod ma FCPA. Erokamano ahinya Bati. Aparo ni ker ncho wuoyo maber ahinya. Yes. Bedo ni paro ma en go mar yaro apaini ma kadho thurwa kadhi e pinje maoko ne en gima chutho kane wan gi sirkal mane paro gigi nonego tim mana kinde mar Kenyatta mokwongo nikech Kenya iwacho ni en e gateway madhi Great Lakes. En gateway nang'o ka iwuok Mombasa tichomo Malaba kata Busia tiyudo ka idwa kawo seche kata 48 e kichopi ka in gi mzigo ka in lori
to koro kawo thuolo mang'eny moloyo kata trailers gi. Tiende ni jo ohala ok yud yo mayot ma ginyalo chwalo go mwandu gi. Yawo apaya no dhi konyo e yore mang'eny, dhi miyo mwandu mawuok Mombasa kadhi piny machalo kaka Uganda, machalo Congo, machalo Rwanda, dhi yawore mayot. Mar ariyo, odhi miyo wuoth e thurwa ka bedo mayot. Mondo iwuok Kisumu kichopo Nairobi, seche moko inyalo kawo seche 7-8. Ndechni gi koyaw kaka wache ni, ibiro kawo kata seche moko 2 kata 3 tichopo kumidhiye. Accident kata gik matimre mi kiondko mamako ji e barabara be koro bedo matin nikech geche matuomore ka rado koro tin. Omiyo en gima ber ahinya. To maduong' moloyo, odhi yawo yor ohala e kor piny chakre Mau Summit nyaka ochop Kisumu mochop nyaka Busia mochop nyaka Malaba kocha gi Eldoret. Omiyo odhi yawo piny. To pare no dhi nyaka boda wa Sirari. Mano dhi yawo corridor no te ma ohala me kindwa gi pinje majirani. Dhi miyo jowa bedo jomwandu. Pinje mang'eny kidhiye, jogo modak e boda gin jomo mewo malich. Nikech gigo ohala kone gi kone. Kiwuok piny ka tigo ohala kocha. Omiyo wan gi thuolo kaka jogo ma e piny mar Nyanza mar neno ni gigi kotimore. Kaka ker dwaro ni timre ni, to wadhi konyore. Mano be miyo ochalo bende mana kaka iwacho ni kamoro serogo ombulu thurwa kocha. Yes. Nikech ka no wacho ni yono nego lose, tiwinjo ka jomoko chako ng'ur ni ang'o momiyo iloso yorno. To ka nochak los mowuok Nairobi ka dhi Thika, mokalo Thika modhi ochopo Nyeri, morieyo cha, a very deserving road as well. Tiyudo ka ne ji oling'a ling'a. Omiyo yoni en gima ber ma ka onyalo timore kaka ker wacheno. To nikech sirkal onge mwandu gi sani minyal kete yoregi. Kamoro bro chuno ni kele gimoro ni PPP, nitie kama kitiyo kode tichulo matin, kisechulo titiyo kode mondo mi otimre yo mapiyo, ma ok wamedo usuru, ma anka osiepa ni Nyangweso go koko ni taxpayers nigi osigo mapek. Tadwa paro ne jo Kenya. Yes. Expressway ma kawuono wawuoyeni, kokele ne onge public participation, nokotim gik mang'eny mowachogi. To ker machon Uhuru Kenyatta noramo ni nyaka gere. To gere within a record time. Weche wachore ni asoyo dhi ka ndara noger. To gimo kelo maber ni an kana wuok Westlands ka dhi Kisumu airport, mondo achop airport Jomo Kenyatta, na wuok ofisa 7 mondo alaw ndege ma saa 11 gi nus. Sani dakika 20 tichopo. UN headquarters man gi giri ne idwa dari tero South Africa nikech ne iwuoth no bedo negi matek. Yawo ndara no omiyo gidong' pacho ka makore chake medo programs moko mag omiyo apaya en gima ber ahinya. Nitiere joma sani retire pinje ma oko Amerika geni, to wacho ni gidwa biro dak Nairobi ka. Apaya yot, Kisungu be wacho ma ginene mamit, one friend magiwinya mit. Ute minene gero mang'eny kata Kilimani Kileleshwa gi. Thoth gi jodak ma pinje moko. Omiyo odhi ywayo bende jogo madwaro keto mwando gi thurwa kucho bende mondo bende. Omiyo wan nyaka wabed gi ikruok kaka jo Nyanza. Kija wala iikri. To gini bende ndike muma kisomo buk mar Isaya. Ni walos ne Nyasaye yo. Let's prepare the way. Kisomo Bible. Piny ka bende apaya ni koselosi eka gik mabeyo biro. Jo Nyanza oikore gi lep kisera. Ka koro gik mabeyo biro. Nyaka koro giikre gi lep kisera. Okay. George Bati, adwa riwora kod gima wadwa Desbon owuoye. But yena kwonga wach kama. Yes. Kanyocha winjo jata piny kerwa William Ruto kowuoyo. Aparo ni mande second or third address. The second, yes. To the second address mare kane jo Kenya ochiko itgi. No wuoyo kaka a leader ma ywago piny. Na winjo ko kuot gimoro ma ajawachoga. Sasa mane wayudo loch higa mar 63, Hong Kong, South Korea, Singapore, matinende tiyo wadungo Kenya de Singapore B. Ke jaduong' dwaro ni ogike Singapore. Malaysia mwadwa ni osewuoye to gi mamoko. Kisungu wacho ne the wat pa tenene negi pimore kata Kenya Meat Commission negi biro ka gi kopo. Koth no chako go wagi kanye.
ne wabedo gi misplaced priorities. Yore manyiwinjo jatend piny wacho gi George gin yore migero gi taxpayers money. Yes. Kendo nyaka wami sirikal bende thuolo wachoko osuru wachule to wane value. Kodwoko ne taxpayers gima ne gisolo nyaka koro wariwe lwedo. O yore mikwana adek mar Mau Summit, ma Kericho, riwo Migori, Kisii Migori, nyaka nyaka Sirare, then owuok Kisumu, Ahero, bedo Kisii, then ma Kisumu, be Kisii anto chimo nyaka Busia. Adwa kelo ni to perspective. Yes. Ingeni Kenya is achiel kuom pinje mano sign kata no ratify gima waluongo ni FCFTA. Free African Continental Trade Area. Kenya ebe en achiel kuom pinje mano osign gi waluongo ni East Africa Common Market Protocol. Gigi duto kinyal konyowa, iwinjo ko wadwa molo wacho ni Kisumu kata Nyanza en gateway mar East Africa. In fact, East and Central Africa. To gigi ang'o momiyo pok wadongore? Yore richo. Kawuono kigolo kata chak fresh kata yao factory ni moro matin Kisumu igolo Kiambuka. Gi roads manitie gi jam mineno matimore bit kind Nairobi kichimo Mau Summit nyaka Kisumu. Nyaka ng'idhi asara. Kawuono ka in gi factory Kisumu tidwa kelo gige ni Nairobi ka by road kata mar export. Yani gik madhi oko. Okinyal timo. Omiyo jatend piny kaka naneno kawuoyo koponi yore ginyalo tudi. Obro kelo weche mag dongruok e yo makama kara nya wacho ni mapiyo piyo. Achiel odhi yawo cottage industries kata small industries ma dhano nyalo bedo godo e pinje manyasa to ginyalo lawo go chirni ma oko ka gikelo Wilson ka ginyalo kelo Jomo Kenyatta. Then kineno railway mano wacho cha benya keto mwandu ni Kisumu tigogo ng'wech segigo ka titero pinje ma oko inindo Nairobi ka kendo kinyi seduogo in Kisumu iendelea. Ibro neno ko yawo chirni gi mwaluongo ni inter and intra county trade mosebedo kwa wuoyega. Pesa nyalo donjo e county wa kaka Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori to gi Kisii gi Nyamira. Mana koponi wa yawo borders wa obedo free. Then borders wa nyalo bedo mana free ng'ane sani mwandu ng'eni ng'eny families e Kisumu chiamo products ma Kisii gi Nyamira gi Kericho. To magi ka yore richo inyalo yudo kinyalo keto pida kuon tirito ni ang skuma wiki kata cabbage wuok Kericho to kichopi. Omiyo aneno ka jatend piny wacho ne koponi wanyalo siro yoregi to Nyanza dhi open up. Odhi open map to jo Nyanza wanyaka bed thuolo. Nyaka gibed be gadir chieng' moro kane President Kibaki yao yo makoro sani ne olosi madhi nyaka Oyugis to dhi nyaka Kisii. Na awinjo e TV kama ko penjo jopiny ni anere ko flag off aseyawo yo. Yorni ok bikelo nu development keno wacha hero. Ok bikelo nu konyruok mak mana ka une ma uchiew ma uchako diversify uchako puro gik mopogore kaka lote gi gik ma jo counties mamoko kipur mondo mi yorni okonyu. Kata utiyo gi yorni mondo we invest ko uchako cottage industries matindo tindo kata welni matindo tindo manyalo tingo ji malo. Ka gin yore manyalo keto mana koro jopinje ma ok ma biro ni gen to George gino kinya konyowa. Jopinywa nyaka koro ti. Then lastly, leaders wa nyaka ng'eni sama sirikal neno dwa invest e yore wage. Mise mage magiketo kata lwasi mage magiketo manyalo bedo maber ne jo wala matindo tindo kata gmediere mondo mi o thrive otim biashara. Magi gik manyaka koro wawuoe kaka leaders mondo mi jo piny bende wa reach out. Aeti bro yudo ka gik ma idwa los kaka infrastructure bro yao gwengewa yao markets Tanzania kucho yao Uganda yao neighboring other neighboring counties tibro yudo kaka ta devolution ni koro jogwengwa nyalo winjo mitne. Okay. Yes. Penjo motenre gi wachni omenda dhi wuok kanye nikech magi gin samoro dongruoge madwaro omenda mathoth ahinya. An ka endi kod jata tije ka riwruok mar jogo mochung' ne weche mag osuru kata National Taxpayers Association particular kweso. In ka jalonye weche mag uchumi Hezbon. Pesa ni dwa wuok kanye to jopiny bende oikore mar yuako ni ma en gima dhi konyowa koro nyaka wagoe mana jek dwaro mar sirikal. Iwacho PPP ma en riwruok e kind ji giwegi kata kembe mag ji giwegi kaachiel kod sirikal. Igolo nus koni to ji bedo gi winjruok ni mae gimoro atimo to mae kaka wabiro duoko pesa ni kuom thuolo maromo kama mondo jopiny oyud konyruok to sirikal bende kik bed ni kod pek ahinya.
bende jo Kenya nigi siso be giseneno ber mar gik ma gigi nyalo birogo e pachgi ma iye lek margi ma giwacho ni gini kobiro e gweng' twadhi sire. Aparo ni jo Kenya gin jomohero dongruok kendo gimor ka nitie gik mabeyo mabiro negi. Mak mana ni gima waseneno mana kit dhano gima ber idwaro to ka koro ochopo ni nyaka idoge ofuki mondo iyud gima ber to kendo iyudo ka dhano koni oyo wasegolo osuru moromo. Wadwaro mang'eny to osuru ok odwa golo. Kawuono kiwinjo pile ka pile jopuonj dwaro med msara, jomoko dwaro med msara ka gi kacha, nitiere kuonde ma pesa dwarore. Sirikal osechopo kama koro gowi bendo thung'e. Omiyo kama onyalo gole pesa gi sani ma otim go projects madongo gi onge. Chuno ni nyaka donje gimiluongo ni PPP project. An kata nyango gotieno moro mane gi pesa ne wacho ni wadwa gero ndarani. Ndarani kwasegero to wabro kedo ni chakre ka nyaka kacha mana kaka watimo expressway ni ibro chulo pesa makama mondo itige ndarano. Mane kaka koro ayudo pesa na mana atiyo go gere. Bei ma onego be na chajo kitiyo gi ndarano ok onego bed ma miya luoro tiyo gi ndarano. To gima bende afwenyo ni nyaka ne gero expressway. Kiidho expressway for example ichako Westland tiwuok Jomo Kenyatta, mafuta mitiyogo tin moloyo mafuta midhi tiyogo kiluwo apaya ma dhano oriede double. Omiyo nitiere saving mar fuel kata mana ne Kenya kaka country. Tieni kata mana import mar mafuta kawuok oko mabiro tiyo pacho bro dok piny nikech jamo dok piny. Nitie benefits mabiro gi mano. En mani koro mondo mi project watim mapiyo nitie component makoro kidwa ka in garaka tichulo gimo mati tichopo piyo. To mano aparo ni en gima bende kata weg matatu kata weg geche maringo kwe mabro dwaro tiyo gi ndechego bende onego kete yo moro ma kata ka atiyo kode to pod achaja abiria gimo matin to ogiwinj pek to chopo be gichopo piyo. Mano en akos ma japiny nyalo yie kao kama ka dongruok ochopno mapiyo. Omiyo aneno ka mano is the only way ma sirikal nyalo yudo pesa. Nitiere bende chik mano kadhi e bunge mane kero sekete koke. Nitiere kembe ma sirikal siko kete pesa higa ka higa. Parastatals gi. Masani koro nyaka giti iluongo ni state owned enterprises. Nyaka giti e yo ma gisiko gichiko lwergi ne sirikal mondo migi pesa. Nyaka giti kaka commercial entities. Magene mune beni ka gisetiyo to gimiyo sirikal omenda matin. Yani sirikal bro uso shares moko kuomgi omi jota tije giwegi mondo ring go. Kaita sirikal dong mana gata malo moro matin maneno ni otagi yo makare national interest otim. Ranyisi en Safaricom. Den mar sirikal to no kete ne ji giwegi. Kete ji elwet ji giwegi no omiyo Safaricom kawuono ni kamoro amora makikwano kembe madongo Afrika mangima tikwane amang kembe madongo ke. Kawuono duong moingo ministries mang'eny Kenya ka. Ni neno sani ogolo gimoro miluongo ni bond odwaro 40 billion. Mano mana kambi achiel madwaro 40 billion. 40 billion ingene en ministries adi. Ok en pesa matin. Tiende ni kao pesa mimiyo counties ang'wen iketo kanyakla. Mane kaka Safaricom kawuono duong. To king'iyo ohala moyudo oingo Safaricom value ne dwaro omo gi pesa momiyo counties te e Kenya ka. Mane kaka duong. Omiyo nitie kembe ma commercial in nature manyalo matimo ohala matindo tindo manyaka kete lwet ji giwegi mondo mi sirikal ogol gimoro machalo interest mabedo ga. Ma kisechako kambi tangi kelo funda jo siasa maka moro kata gimo dhi time board kanyo kia kipenje gane onge gane board meeting dhi nade. Mage gik mamiyo kembege ok ti maber mondo mi gikel value ne jopiny. Omiyo amor gi chikno nikech odhi miyo sirikal tiyo marie. Koro kanyo be omenda nyalo wuoke. Koriw gi PPP no tichwalo go development projects. Machielo en medo gimiluongo ni fiscal policy. Nitiere kaka wathoro ng'iyo mana side achiel mar budget. Ni pesa madonjo akanyo ushuru. To kaka itiyo kode ok wathor ng'iyo motegno. Deber ka jopiny omiyo ker gi sirikal thuolo mondo mi kaka omenda tiyo omeny maber. IGP mano kelni ma ji pingo ma governors goyo ni. Ka en gi ng'ikruok to rie. To en achiel kuom ranyisi madhi loro fuok
ma mwandu jopiny lalgo, ma mwandu gi kodhi odinegi, nonro wacho ni bilion madhi 300 inyal geng' koketi IGP-ni motiyo yo makare. Pare ni bilion 300 kikawo igole fuok mar mibadhi mane lal. Oromo loso ndeche mwawachogi. Machielo en jo ohala gi wegi. In kaka Bahati, msachi komii, to osuru ng'adi chuth. To nitiere Onyango gotieno moro gi Wanjiku moro. Wego ohala moko ma opondo ne sirkal ka. Joge go ohala e town Nairobi ka, ma kineno bank statement mare, kineno M-Pesa statement mare, to en pesa dabal, ok gichulo ushuru. To jogi mondo mi ne mamenygi maber, nyaka wabed gi lokruok e chik mamiyo KRA teko mar kamoro fuono gik ma jogi timo. Chik no pok wachiwe. Pinje modongore machalo kaka iluongo ni OECD countries, South Africa, ok inyal timo ohala kaka timo Kenya kae mi pand ma ok ichulo ushuru. Mane momiyo kidhi piny South Africa, 25% mar mwandu milose pinyno te dok ne sirkal kaka ushuru. Kenya ka 14% kende mar mwandu milose Kenya ka ema dok ne sirkal kaka ushuru. Koro tiende nang'o? In ma in gi payslip ine ma sirkal thung'i, tichulo msigo, iting'o msigo mar jo Kenya te. Ber ka waduto wachulo ushuru mondo mi wager pinywa ni wate. To mana ka waketo chike makare, mamiyo sirkal teko mar menyo ahinya manyasani ni gimoro biro digital space ka. Nitie digital market space. Nitie ohala moro migo e kor yamo ka. Maka in gi duka town to ngware cha, ja pikipiki cha, kata jandega moro. Emi kao ni nyiso ni kao mwandu ni tere ng'ane ene town kocha cha. Kichopo to dhi mi pesa. Samo chopo kanyo, pesa jawala ni ok miye ni bokore till number oro ni M-Pesa. Kendi yudo kata kidhi e duka ma ng'ato yawo, to koni kidwa chula miya cash, to kionge cash gol withdraw. Gol kacha no kiwinjo jaduka mawacho ni gol kacha, mano jasik ja Kenya mok dwa chulo ushuru. Nikech en yor mar pando gik mitimo mondo kik ng'e ni los ang'o. Esmo no mulo kuma wami solution. Yes. Ipenjo ni pesa akanye. Yes. Okabi wuoye private public private partnership kecho sefuone yo maber. But Jojo wa keti to speed e kind dwe mar 7 gi dwe mar 9 higani. King'iyo target mancha mar KRA josolo osuru ncha gin gi target mar bilion 707.5 to gisechoko kanyo gitieko kwotane gisechoko bilion 675.3 nyocho ka gichopo target margi gi 90 billion. Koro adwa kelo ni kuminjo Esbo ne wachone. Samwa wuoye ni atimo nonro moro tok jumbe manyokalo. Tich ang'wen akete lela ne jopiny to gi government. Onyalo konyowa wayudo pesa kanye. Jo Kenya mang'eny sani pochulo osuru. Kani ng'iyo kawuono nandiko ati kumoro ni 70% mar jo Kenya machulo osuru onge shida kod chulo osuru. To question moro nitie mowadwa Esbon magi manyaka wangi kaka jo Kenya. Ang'o miyo ji sani pochulo osuru? One, okagine service delivery. 70% ni wacho niya waonge kod tabu chulo osuru. Bakmana wastage. Giminjo no wacho cha. Bugo nitie matut mosuru mwachulo dhiye. Chakre county own source revenue nyaka national government ka. Gino chando nyaka president. Tano bendo chanda kaka Patrick. Mano mineno the domestic debt, I mean both domestic and foreign debt, ni malo.
e winjo koro president wacho ni oyo an gi paro maber adwa ni ager gigi to un kuyude kasegole usoyo fuko iwinja George mano miyo development kaka infrastructure gi kata mana gik mane county national government ochako 2 years ago mabende ja wuoyega mabe okanyawe wuoye sani gik manyalo transform ni penjo wane Nyanza boy kore the county aggregation industrial park ma kai kembri gik ma koponi do pene onge pesa malal yor corruption kata yor mibadhi ne kano ger tibro yudo ka transform kata gero gwenge wa machielo ma adwa na mi kuma na esbono wuoyeno nitie nonro mancha na timo kata publication na timo iluongo ni wealth taxation in Kenya the second after South Africa but Kenya umeo Kenya namba beach kuom pinje Africa mumeo zaidi kiweyo bang Mauritius, South Africa, Egypt and Egypt Nigeria to Kenya ka one gi over 7,200 in fact I know say around 12,000 Kenyans mailuongo ni high net worth individuals emi winjo kumana wadwa Esmond Wecha gino suchi gi pesa gi okikalie tax bracket gimanyo yo magiepego koro miyo ka wadwa ni wakony sirikal to jo Kenya ningo bed gi miluongo ni candid national dialogue ni ere kaka wanyalo fund our own projects solution en kama nyaka wakony sirikal gi migepe duto mondo wachor malo gima kisungu luongo ni domestic resource mobilization wabed gi pesa wa moloyo dhi olo loan omiana yegi president ni onge kendo tiende olo loan ni wagero yore ne tiende gero loan waolo loan ni wadhi loso railways madhi mabro kalo Kisumu the standard gauge railway mabro kalo Kisumu to dhi nyaka Malaba pesa ni e Kenya ka wamakra maka wangeni kembri mage ma eposuru government agencies sani pesa onge kata parliament nicharomo kod kita last week migepe yuak there is no money gionge kod pesa yes onge ka ginyalo carry their function kata ma legislative kata oversight and representation qualitatively chakre nyake county mano mino samatin giwacho giketo handbrake governor wagoli mondang giyude ka giolo mafuta kuro nyaka wangi kaka wadino loopholes mar mibadhi mineno chuo tach ogoyo tach e pinje wa ma Kenya ka mae momiyo kanyineno atieko kamano nyadhi e World Bank forum moro gokinyi to Esbono wadwa nyo omako dhoga nyo manonro magitimo between April to September this year mar World Bank mano is evidence based to nyo kagi golo report ni to giwacho ni kinde dwe mar adek nyaka dwe manyokalo iyudo ni pod Kenya king'iyo graphic mar export to import yani mwandu maoko gi madhi oko wase improve gi only 4% to mwandu madonyo is 10.1%. Nyiso ni pod one consumption market tiene ni one pod wa depend wagolo mwandu oko wachamo kata gik moningo walos ka iwinjo magi gik ma oningo beni ka wanyalo loso tiboyudo ka pesa bede piny to wanyalo sirikal choko pesa makoro kar olo loan mang'eny mineno mar national debt makoro neno nego jini to wanyalo timo godo dongruok mini winji wacho kata mancha president wacho ka kela ipenjo na machielo ka wang'iyo gwenge ma Nyanza iwacho business parks mano wacho gwenge ma Nyanza apini yaro king'iyo sani Kisumu International Airport beda achiel kuma koro inyalo tigodo gi kata mana ndeke madongo nikech koro oketne kama inyalo tagodo ndeke nyiso ni koro nyalo chopo kinde ma ndege nyalo lwa Kisumu to owuok odhi kata mana e piny maoko kaluwore kod kaka imedo gere sitima en achiel kuom gima duong' ahinya e dongruok mar kembe mar piny gwenge ma Nyanza ni kama chalo nade ka koro wang'iyo gigi mondo mwandu miketo kata kembe minyalo kete gwenge ma Nyanza king'iyo weche mag edible oils kata modhi mitiyogo mag tedo gin gik ma sunflower chon ni wacho ni timo maber gwenge ma Nyanza Homa Bay en achiel kuom gi gwenge mamoko okaw kenge mo wacho ni wabro pogo koth sunflower itiyo kod gi weche mag siasa bang'e to gigi rumo ka oponi kuonde minyalo lose kembe gi nitie uyore gi oger sitima machiel kuom
gima duong' ahinya Joakim, wan kama chalo nade kaka Nyanza, ang'o ma jotelo kaachiel kod sirikal nyaka koro tim ka imenyo Nyanza diere gi dongruok mondo wechegi obed mayot ne oganda FCPA? Aparo ni gima hinyowa ahinya Yes. momiyo wechegi seche moko iyudo ka kowachni ni aggregation center igero kata e county tiwuoro no dhi konyo gang'o nikech kit telo ma wan go it's a leadership question. Yiena yie adog me muma ma wacho cha, ne nitiere ruoth mane dhi safar to ne en gi jotijege adek, achiel nomiyo siling 5, achiel nomiyo siling 3, achiel nomiyo siling 1. Call it ni talent, noluonge ni talent. Ariyo kuom jogi nodhi okawo motimogo ohala momedo, to achiel nokawo mare moikelo korito go ruoth, kendo ka ne ruoth oduogo nomor kogolo ne ni ruoth marae. Ne ruoth odhawo ne ni in lazy kendo in ng'ama nono kabisa. Manokawo mare nomiyo ng'ama nokawo mare 5 oloka 10. Ang'o matemo wacho? Onge mokalo koro higni 3 ni kadhi Murang'a to ni maembe mane siling 3 oyier Irungu Kang'ata kawuono siling 20 nikech Irungu nodhi ogo bura gi joma loso juice modhi owinjore kodgi ka gidhi chulo jopur ma omiyo jopur ma Murang'a incentives kendo oro extension service officers maneno ni puothegi mag maembe gi orit maber mondo mi mwandu wuog e puodho kato gibedo joma ji tegemea. To ni thurwa en mbaka, ichiwo kodhi tikia kana ni kodhi ni dwa dhi pure titi tere kanyi. Kidwa ni mondo jopiny odonje ohala mora mora mayot, ahinya ahinya midwa no tim in large scale mopogore gi michame odi. Ok da pur odo madabal kata da pur pamba kakia kuma tere pamba, nyake kungi ya show of market linkage. Ki penjo governors wagi kawuono, have you sat down with any of these processors? To in, are you setting an agro-processing center? Ero ungi miluongo ni kia investment conference. Conferences, yes. Emunge bedo, enena buch bedo piny ka gi ka. Ere agro-processing center moro miseloso e county ni, minyalo wacho ni na kelo ja process rabuon makabondo. Asemiyo gi lo ka nase kadho bura e assembly ma Homa Bay. Koro kenda se loso ndara ma tudo age wandai sitima nitie kanyo, pi nitiere kanyo, factory cha ni kacha. Ng'ata ma puro rabuon e Homa Bay County Kabondo, koro kache kamitere rabuondi. Losur cooperative society mondo migige oreu kanyakla tutero kacha. Dwe ka dwe ng'ata yudo chudo mare. Iga ka ng'ata yudo pesa ne motero nyithindo school. That is a leadership. Mane kama koro wadhi dong' e chien ka pinje moko dongore. Kenya chalo mana kaka ineno Afrika ka. Kikwano pinje mabeyo tiwacho ni South Africa dhi maber, Egypt dhi maber, kia Kenya dhi maber, to kibiro ka nitiere pinje moko ma ywagoro. Mana kaka counties wagi, nitie counties mabro ywagoro nikech kitelo. Pare ni sama wuoye ni Bati, Yes. counties wagi duto tetete koreu. Nigi capacity kata nyalo mar choko bilion 260, 260 billion. Ka ok giloko shuru, ka ok gimedo gimoro amora, giketa efficiency gichoko pesani to gitiyogo. To pare ni counties gite choko only 60 billion. Bilion 200 lala kore kama kumulale ng'among'eyo onge. Ok dwar chik mana efficiency in collection. Moko be choke to ok nene. That is corruption minjo wachacha. So it is a leadership question. Manyaka kwadwa konyore gi aggregation centers mikelo nwagi. Yes. Kende gero gi dhi karumo kuonde mang'eny. Nyaka wabed gi ikruok makare. Kikwa chal miyo mane mafuta rumone ka wuon kisera koro donjo, in kokidhi manyo mafuta. Kokidwa kwa mafuta. Wadhi kwa mafuta kaka jo Nyanza. Omiyo leadership magwa. Nyaka nyiswa gima gitimo gi ikruok mane magiketo. An mane momiyo kamora aseyo jothurwa. Ng'ami yiero kaka governor nyaka bed ng'ama ong'eyo tayo chenro mag omenda, ong'eyo weche mag budget malong'o. Ng'ami yiero kaka MCA nyaka bed ng'ama nigi lony e timo nonro e budget. Inyalo ni budget okal kata mar bilion 12. E bilion 12 ni bilion 4 en mar dongruok. Kikawo counties kata 40, tieni county ka county onego yud pesa makama.
To kipenjo kata MCA ni bonge ni kata ward neno nego yud pesa di. Iwinjo ka en tich mokawo maduong' en pako jatelo moyier. To tije moyier ne monego tim okotim. So we have to choose leaders who understand ma ong'eyo gimodhi timo koyiere. Ka in governor ing'e tiji, ka in MCA ing'e tiji. Mondo mi kidhi assembly kacha tinyalo kolo gi wang' malbith gima budget wacho. Ting'e ni governor ne wawacho ni wadwa timo kama e weche mag pur. Yes. Waketo omenda marom nade e yor pur mondo mi wakony go jogi. To aggregation centers wagi ere kaka wadwa chako gi. Mane mabro kelo no. Koro ka tieko atemo wacho ni ya. Yes. Gigi to biro ndi infrastructure mar ndara mabiro thurwa beyo. Kendo ker konyowa sane oyaw yore te kata mana pinje mano lal ma Sunflower nitie kaka Gwasi. Kawuono yawre. Mano nitie infrastructure. Mar ariyo sitima. Moko anya kasondu sani wandaye gi jo Ketraco ywayo kamora mora. Wayudo mago nitie. Magi enablers. Koro ka gigi tete oselosi. Tiyudo ka koro kama koro gik mar telo leadership ka. Mar koro riwo jogi te tikone watim ma. Kae kama koro ibo yudo ka pi kale dhodi. Mjumbe nitie. To enogoni mana weche moko manono. To pi me dhodi ni. Tiluoko go gari, kata iluoko go ndiga, kata iluoko go lewni. To dhodi kae, kitieko te imbi memory wuok e dhodi, ne dhi e chiro dhi ng'iewo alot. E alot mogolo kisige piny ginen. Nikech jowa ok par maber, to kama par ne guru kata ging'eyo, mane tij jatelo. You lead people, itelo ne ji gi vision, kinyiso gi ni jothurwa. Timoro timo kamarach, biwago uru mbaka. Bedwa bede mondo wakaw maka mondo watim. Okay. Aparo ni mane kama wane gi fuok maduong' kaka Nyanza. Yes. Owadwa George. Wakoni kama. Onge piny magero kata loko dongruok yot kaka Nyanza. Ang'o miya wacho kama. Adwa fuono nigi very fast kum counties ang'wen kamedo kuma owadwa Esbon osewacho. Ing'eyo ni mondo wamuod njugu Kenya ka. Nyakuwa mana Malawi. To kane wadongo njugu mamit moloyo kabisa ne amana Siaya pinje ma Uyoma to ichake manyo kuma gumbo ae ni ilongo ne Asembo. Kane wadongo samwa wuoyi ni mondo ing'iew mor sunflower e duka. Nyakuwa mana Egypt. Tim nonro no. Mano sani. Igene ni luongo kawuono jolonye weche mag uchumi. Yes. Samwa wuoyeni. Ndalo machon kane wadongo sunflower loche ne riedo ka Eldoret. Yes. Anatero anajagwasi. To sani kiwacho ni Kenya odongore. Yes, tema iwacho ni Kenya odongore. Iwinjo wach soya. Yes. King'iyo soya, dhi ng'iewe supermarket toka wasea e twakne. Ing'iewe soya mar 50 grams, okay 50 kilograms, 50 grams. Kionge gi 400 gi wiyo kinyal ng'iewe. To soya pinje wa magwasi obed Ugunja, obed Kanye, obed Migori, ipure maonge kata mana fertilizer. National government nyotimo maber, George. To jogwengwa jo leaders mag Nyanza oseduoko wa piny andi yiena manda wach openly. Achiel nitie miel moro mowuok machiegni ka. Chakre higa mokalo. Ni e Nyanza en gima ji sani nyalo wacho bedi iko bedi kumora mara maromo en miel ni wan broad based. Magi gimi kono jopiny to jopiny pamo ji wuok dhi. Poki penjo ni broad based ni konyi gang'o. Stima ikelo yes, joge watiyo. Ni neno wadwa John Mbadi. For the first time an kaka Gwasi wa ing'eni nitie wuone wagen notho koko ng'eyo ni lam en gima nada unless ni kele an mondo ne lam ka kungo timo graduation ka kele Nairobi ka kasi amana ne ma okithuol marateng ma lam. Lam odonjo Gwasi wa. Yes. Kendo iyudo gichapo gisani ochapo gi kor piny. Wapako adieri giti adieri. Jomiwinjo ma josiasa modong to pangura ni wane broad base. Ji osepenjore ni gigi dhi konyo wang'o. Yore gi dhi konyo wang'o, stima mikelo konyo wang'o, ineno ka national government gero chirni. Chirni gi dhi usi ang'o. Cape cho Makalda rumo.
Ang'o midhi terie? Nitie common user facility. Paro mane government nigo ni common user facility en machine. In kose gere kaka Maoma Bay kacha. Itingo mana gige ni e Probox kate pikipiki fresh. Tidhi lose common user facility yani ionge gi nyalo itere machine makanyo timedo value addition kisemedo mbadho gimitimo ni tinyalo tere use pinje maoko kata across. Ingeni Uganda is one of the leading exporting country. Yes. Importing countries marwa yes. to exporting export destination yes. Mar Kenya. In fact up number 1 in Africa. Ma mwandu ma Kenya timango? Yeah. Jo Nyanza nyalo kala nam kacha. Ginam kakineno ports manyo government oyaroge. Titere mwandu ni. To mwandu mane midwa tero. Nikech the value chain integration marwa me Nyanza. Ngamadwa address go onge. Gimodo en miel. Wane serikal jipamo jichako dok. Jo Nyanza wako ni lazy common person. Tupoka gineno bero suru magichulo. Ne livestock. UAE ka oya uchiro malich. Port uket mana Lamu ka ma government ogero. 2 days ago nyicha an Mombasa yes. Wacho ne bia kawe yueyo matena reward myself. Yes. King of that port fresh livestock products. Moningo amwalo wa diek moningo cham UAE ka Dubai. Kata kingiyo pinje machala Dubai yes. Then Saudi Arabia. Yes. Mwalo wa bendo wae. Morkich. Enonge okidoe o kodwar fertilizer. Bende tie counties, iyudo departments ma counties ginigi weche ma oningo puonji morkich te. Departments gi ji chamo msara jomoko ni extension officers moningo puonji. Sani neno every ndalo moko gimoro no wuok kaka devolution chakore. Yes, counties watu goro the CMC ongiew tingni tanda waya tinge chiel by that time was around 3.5 million. Pesa ni kata degi mi SME so gogo wala. Tingni go tiende giti nende oye modake. They are rotting mago public resources. Okay. Kuro wan gi misplaced priority wadwa George. Kingiyo Migori chaka uriri ni kingiyo kaka uriri timo maber so anasomo rapogi. Yes. Mago pinje ma very productive to kendo jo pinyo ki lazy. Echo nyake nyono ugunja kocha. Jo pinyo are not lazy. Yes. Mak mana gima poka giyudo. And support mar leaders wa mondo mak bad gi atieko kawacho kama. Yes, kawati. Nitie gimoro kambi mono ket Kisumu ka. Majo ELB Ruaraka Waters maloso kongon. Odhio yao ni koro pururu bel marachar. Yes. Omara bel ni ochwade jikodi. Dhano rito winy. Machieng chami nyaka ang piny yusi. Ka kuru ng'ama choke ma mondo linki gi market linkages mini winjo wad wacha. Onge iyudo belo sani kori loso kode andiwo dhano badho go chaka kor gweng ng'ama tere chiro kocha mondo pime kilo mondo mi value mondo kinyi bed motivated ichaki pure iyudo ka bedo maonge. Okay. Nyaka watim integration mag agricultural products. Fertilizer government ochiwo nono. Okay. Kendo sani okine ka relief food itero pinjewa. To fertilizer ni kose tere surplus ni watere chiro mage. Okay. Watieki FCBA weche gi mit kendo gi ng'eny kendo bende gi thoth to watika tika gi kanyo weche ma winjo osiepa ne owacho. Yes. But yen gi malit. Nikech ki penjo ni to ang'o madwa tim mondo mi japur magwasi mapuro oduma cha odumbe ochope chiro. So it is so simple. In kaka governor ket jogi kanyakla e sako migi support this system. Create market linkages. Idi the kata mana dhok mitero UAE ka. Idi adhi kambi kami pango gen. Tiko ni adwaro ni umia direct access mara Homa Bay County adhi lok rewo jopur mag jamni te kanyakla. Yes. Kaeto koro mae bei mudhi winjre pa kilo. Okay. Koro ini choko mana gigi ka to gibiro through one gin. Koro an kaka japur mara en rumo gi Homa Bay town ka Homa Bay County. That is how you do things. Okay. So the sum total kata ripo mar gigo mowacho duto ka te. Yes. Any infrastructure apaya koro ber. Okay. To koro gari madwa ringe. Kede sai ni yo iloso maber tidwa ka ochakla kata tinga muti emikete to koro wachu. Okay. Nyakora mogi wach kitieki. Joma notieke nyakora mogi nolokore momni pok giwuoyo nyaka chiel kawuono. Miyo ogwanyal tieke wan bende wabro tieke chieng machielo wabro dhi kode mbele chieng machielo. We wawegi kanya bedo ka koda Patrick Nyangweso jata tije National Taxpayers Association kendo jalonye weche mag ochumi
kachiel kod FCPA Hesbon Omolo jalonye weche mag ochumi kendo achiel kuom jokanyo e riwruok mar jogo kwano mag omenda e pacho ka. Giloso matut ahinya gik mowinjo bed ni timo. Ting' koro dong' ni in jatelo mondo iriw wi oganda, jopiny bende mondo nyis jotelo ni mae gima wadwaro gi chiwruok gi siso mar loko piny. Ahinya to gwenge ma Nyanza. Ka kamano kamano kuom keto Ramogi TV, Director mara Tabi ng'isa ni sana oserumo. Nyinge George Bati waromo saa 3 weche manyien mag Imoro Riti Masane.